Nyakaramogi Ajwang' dakika na 18 tok sang'wen mar okinyi makoro nyiso ni wasedonjo achiel kachiel e twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono. Mbaka modogoyo okinyi makawuono Nyakaramogi Ajwang' otenore kod rowere. Rowere olos mwandu e yo machalo nade kata ere kaka rowere nyalo konyore giwegi mondo giyud yore mopogore opogore mag konyruok. Magibiro kaluwore ni juma mokalo ne waneno ka jatend piny Kenya William Ruto nodhi e gwengego mago mag Korogocho kama nowacho no bro bedo kochako chenro mar neno kaka rowere nyalo tiyo gino ma ko e ticha. Rowere maderom 20,000 manoko chakore tarik 1 dwe mar 10 higani kaluwore kod nok mar tije mar mondo mi rowere one kaka nyalo dhi mbele kod ngimagi mapile ka pile kendo giyuda kaka ginyalo yudo omenda magikonyore godo. To kopogore kod mano bende ne waneno e limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Kisumu mane kinde manokalo chien bende nosingo no bro bedo kochako ticho nogo mano mar Climate Works Mishinani mano ngere gi chon kata nyachon ni kazi mtaani. Magi duto nyiso ni rowere onge kod tije maginyalo tiyo. Mane momiyo nyaka sani koro jatend piny Kenya William Ruto osebedo kasingo ni onyalo biro kod chenro mopogore opogore manyalo konyo rowere oyud tije. To kopogore kod mano bende yande waneno ka jatend piny Kenya William Ruto mane giko juma mokalo ne odhi e limbe mare e pinyno mar Jerman kama bende ne owacho ni pinyno mar Kenya ka achiel kod sirikal mar pinyno mar Jerman oketo kokgi e winjruok mabiro bedo kaneno ni jo Kenya kata rowere biro bedo ka wuok ka dhi tich e pinyno mar Jerman. Magi duto nyiso kaka rowere onge tije mane momiyo nyaka sani koro chenro mopogore opogore iketo piny mar neno ni rowere oyudo tije yo makare. Mane momiyo kinyi makawuono Nyakaramogi Ajwang' antiere kae kod daktari Edward Okinda jalony e tiego rowere ahinya ahinya to kotudore kod loso mwandu kata weche go kaka rowere nyalo loso mwandu e kinde magidhi mbele kod tijegi mapile kapile. Yiena mar mondo mi arwak wendo mantiere gode studio kinyi makawuono e kawadhi mbele kod twak maro. Yaore daktari ichio nado kinyi makawuono. Oyara ichio maber kabisa. Ang'eni mae mari mokwongo mar bire Ramogi TV. Amen. Ami thuoli mos Nyakaramogi Ajwang' mano mapiyo piyo. Moso jo gini duto, joluo duto kenda mor kabisa ka biro kaka wuono mondo wabedie gi conversation mar yudhe sana sana kaka ginyalo jiendelesha kimaisha kaka ginyalo orre giwegi mondo giyud giwegi. Yes. Machigne twako kinyi makawuono Nyakaramogi Ajwang' mana kaka iseneno mane wendo mantiere godo kinyi makawuono inyalo chwalonwa ote paro penjo moramora kokale namba mar ote machuok 236000 kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Kwacha kutwak maro kinyi makawuono daktari rowere nyalo loso mwandu e yo machalo nade. Ahinya nyagi sani wang'eni nitiere nok mar tije gadiera nikech kiwinjo rowere osebedo ka ywak gino mano miyo kata jatend piny wacho ni koro bro bedo kochako chenro mano mar kazi mtaani kata bedo ni koro ibo bed ni luonge ni Climate Works Mashinani. Ma adwa chako mutegno kabisa kanyiso rowere nitie gimiluongo ni mind your own business. Yani timo handike handikendi. Samoro kinyiso ng'ato ni mind your own business onyalo paro ni ine yanyi lakini en timo handikendi nikech ki itimo hand ng'ato kitiyo ne ng'ato ti labor for him yani iketo teko ni to kuome ti keto bet mumeo lakini ki labor for yourself ti keto teko duto kuomi ti gini imeuriki in nikech anyalo mana nyiso yudhe wani kamora mora ma intie ichako gi matin mantieno. Tadwa chako mana gole example mokwongo mar kijana moro ma nodhi manyo tich kaka jaywecho e kambi moro mar information technology. To kano dhi manyo tich e kambi ni jogi nonyise ni nyaka ibed gi email address kech ndalo cha yudo email address ne tai kabisa ok yot kaka sani minyalo yawe sim. Koro kijana ne onge gi email address koro jogo notambre moko miye tich to kanok gimiye tich kaka ng'e sani yudhwa mang'eny manya tich koro be nong'i alwora ne to yudo ni ne ntie estate monodakie mon ne dhi ge supermarket mondo gikel nyanya to ne supermarket bor ng'eni ndalo cha supermarket be ne tin koro kijana no dhi supermarket owaro nyanya ori package to oduongo dot ka dot ouso ni mongi koro mongi ne mor kode kabisa wachani kara nyanya nyalo ga biro kone gi offer magi chule nyaka dabu ting'en samodhi ge supermarket cha
to bo onono gani jogi golo nyanya gi kure. Koro chieng' moro obo kama odhi kama nyanya wuok e puothe go ne gin mabor kabisa. Koro kochopo e puothe go koro nyiewo from puothe go kar nyiewo supermarket donge koro halo medre. To sama en kanyo no be kendo pod openjo gan to jogi ere kaka gipuro nyanya gi. To kendo oyudo ni openjo gi to inyalo kodesha puodho kata inyalo nyiewo puodho. Koro kodesha moko to nyiewo moko koro pidho nyanya owuon. Ing'en koro owe gole supermarket kendo owe nyiewo kuom joma ne pidho nyanya koro timang'o koro pidho mage kende. Ai chieng' moro kano biyo nyanya gi to no ka kodhi wuok to kara kodhi be nyalo los. Ochako factory maloso koth nyanya kendo kobiyo to no ka tomato sauce gi tomato paste be timang'o wuok kendo chako kambi ni tomato sauce tomato paste. Koro kijana no ondiko ji mang'eny kabisa koro gitie e sasa achiel koro gidhi kamoro amora. Kano osendiko ji mang'eny ma bang' higni 5 kende nyathi nochako waro nyanya gi siling lese 1,000. To bang' higni 5 kende kambi ne emono yombe piny mangima mo uluonge for celebrations mondo bed awarded as the leading company. Nyaka president ne nitie. Koro kane gibiro kanyo komie nafas maloso nikech kata kambi mane ndike mar IT cha be jotende be ne nitie. Ting'ene ogoni man gero kamano ni agonu ero kamano jo IT company nikech kad no ndika sani di koro pod ajweche kambi u. To the fact no kundika koro sani ok ne kambi na otimang'o ubet the best company in the country yombo kata maru. Nikech okine gima nyalo wacho ni yudhe ni e piny ka yani onge gimoro ni jirom. Jomoko nyaka bed yani some people must be better than others. Nikech kati wacho ga kine mang'eni kata lwedo ok romre. Nikech iyudo ka ng'ato loyi to ok onyiso ni imbe onge gima chielo minyalo bede e yo makare kata minyalo timo maber. Koro ji ok rom lakini nitie rom ma wan go. Yani each one of us wan gi equal chance mondo obed the better one. In gi equal chance mondo hinga tabe an gi equal chance mondo atimang'o mondo hingi lakini jomoko to nyaka hing jomoko. Koro I encourage you then utiatia matek kaka nyathini notiyo matek kama mochopo kama ochope. Nikech be nyisani mane Nyasaye ochwe piny no ochwe dhano to omiyo dhano higni 30. Ochwe punda omiyo punda higni 30 mondo odagie piny ka. Ochwe guok omiyo guok higni 30 mondo odagie piny ka. Koro punda gi guok ne gin jotije dhano. Tiwacho ni dhano ne rach kuom animals ariyo gi no treat gi marach seriously. Machieng' moro pundo awamomo dhi ir Nyasaye to petition onyiso Nyasaye higni 30 mimiya gi ng'ano kanyal tieko punguza na gi higni 20 mondo adong gi higni 10. Chieng' no punda ne mor saidi. Koro guoko penje tang'o mi mor to ng'ani chando aga kama to bas pundo kuodho ni guoko motemre guoko boringo dhi ir Nyasaye ne abende higni 30 mimiya da gi ng'ani teko kanya tieko kora be ng'ana higni 20 mondo adong ga 10. Nyasaye otimo mano ko dhano be nowinjo wacho no obo ringo dhiri Nyasaye onyiso Nyasaye ni higni 20 mane pundo weka 20 mane guoko weka di koro magodo higni 40 medie maga 30 mane miya ka mondo an koro dak higni 70 to emimiyo wacho sani dhano dak higni 70 lakini gimomiyo wacho story ni the youth the original 30 years ani higni 30 mane Nyasaye omiwa ka mokwongo human years mago the best years of our life. Koro nego wabed professionally well qualified nego watima tek mwapar kabisa mwana wanyalo bet nago nikech kitiko higni 30 to koro idhi chako dak the donkey years higni 30 mane pondo weyo. To kokin well prepared donkey years tek ga. Maybe jaudi dwanyo lionge mtoka nigi shida gutieno chandri nyithindi rimbi school mama ni offer baba ni otimang'o ji hostal kuri tingo higni 20 mane pundo wegi nyaka chopre beach. Lakini kanitiyo matek in the first 30 years kata higni ma punda go kabiro to gibo bet mayot yote matin. Then kichopo 50 take out the 20 years mane guoko weyo you start backing alaka yani guyo ka guok nyari oyudo age out of wedlock poko digated nyari itimre nade gi kuodo wiya wuodi okwelo police manya nyaka dali guoko wuod itimre kori gwe ma higni 20 korumo koro unless Nyasaye medi bonus. Koro adwa nyiso youth ni sasa midwa timo gimoro par ni dwa timang'o kise amwan gine matimo to loyal water yani for you to succeed you must set crystal clear goals yani goal chal joma go mpere ji 22
dong nitie goal post. Suppose ni goal post onge, waketo footballers 22 pap, referee ogo firimbi, mpira wachako gweyo, jomoko gwe kochiko Kasarani, jomoko gwe kochiko gine kochiko Ngong, jomoko gwe kochiko gi kadeka pro chiko rum ubo all to onge gimwa chiv kata di nikech okuset goal koro goals rowere onego beni timango mar mondo mi gilos mon nikech adira sani kwang'iyo piny masani ngima tek kipimo kata gi kinde mokalo chien manyo tije tek ji bende wacho ni sani white collar jobs tije mag apisi ma ng'ato bet office kacha bende tinde onge kata tek yudo gitimango mar mondo mi giwuoge kata paro ni kata ng'ato kosetieko kata university kacha kosetieko kata kar tiegruok to jomoko pod nitiere ga mana gi paro ni an adhi amany tije office mache moko nyalo bedo matek yudo gitimango gilos mwandu mar mondo mi higni 30 mokwongo mi wacho ka ema koro gitie matek mondo higni modonge seche moko giwinje maber. An gima nyalo wacho tiji wuon kaka an japuonj to sasa mumi tijno maber kabisa ko natie maber mayudo results maber koro kane results beyo kabisa then ne koro neighboring schools ne manya ne bi puonje jowagi kaka nitiyo maber magin koro chieng' moro oluonga Moi Forces in Lanet misomondi ne principal koro kane oluonga kuro to kaseloso ko nayudo ka asechako ndiko buge moko to natingo copies 50 kaseloso ko tanyiso gi ni ng'ata madoro buko obi office ta kowuok kanyo gi misomondi ano kanye thi school duto lo office to ka gidonyo ka gichano line gichako nyiewo buge uso buge 50 gatieko mondi openja ni in gi moko achano ka birgo lakini nitie. Imagine chieng' no nachoko pesa Moi Forces makana doke ot gotieno ka kwano pesa ayudo neno msacha ma higni 2 koro momiyo na amwa kiny na ndiko barua ni principal mar Professor Mukibi ni an kora weyo kora do mind my own business omena nyiso yudhe wa ni solution mar sitwa duto en mana en alworawa tadwa migi example mar nyathi ma youth wadgi motieko form 4 ka higni 18 ko nyathin kano tieko form 4 oyudo ka odgi ka gidhier saidi kata gimichamo onge ma wuongi ne obedo frustrated makoro wuongi madho mana local brew wanolonge ni changa kan giluonge nango kucha to nyathini bong'yo mana alworane to neno ni kara wuongi nomewo ga chon mano gero ot maduong' 12 bedroom house to koro onge gimichamo e 12 bedroom house no koro onyiso wuongi ni baba dongwa lok odwa ni mondo bed hotel ma wuongi oyiene gi loko to bed hotel koro nyathini kijana ne en odhi e airport odhi e town omanyo welo biro chiemo to biro ninde odgi mingi gi nyamingi e jotede ot ka to kane welo gi obiro ne gi treat welo gi maber mana ka gima jomo biro lemo gi e dala gi e ot kata jomo biro hotel koro sim no chako gore kamoro ne kichopo e town cha lem family cha gibo treat maber koro chako yudo welo biro koro ginyalo chieme ot koro bang'e to nyathino kani koro jing'eny kabisa to koro amo mondo hire rooms moko bas bang'e nogero magi by the time ana somo stoch nyathini nosegero 100 yani otende 167 piny mangima achiel kuomgi en Hilton Hotel ma Nairobi yani nying nyathino ne en Hilton koro kine gik madongo gi duto nochako as the thinking yani pach ng'ata achiel to gidhi adhiya mos koro gima michako tichaka matin actually onge kaka ng'ato nyadwa ni obed gi siling 100,000 mondo chago gimoro chak gi siling 50 kata gi siling 100 king'eni kata gino nyuol ga nade koro ng'ato kaka awacho Hilton iluongo ni final product koro ba penjo yudhewa ni chakre sani higni 5 mabiro higni 10 mabiro higni 15 kata higni 20 mabiro what kind of final product would you want to be idwa bet final product mabed admired like Hilton nikech samoro kata inyalo wache ni awuoyo mana joma okogo kata awuoyo joma chon ing'eni sani ng'ama timo business sani is likely to do mang'eny mokalo nikech sani ji ng'eny chon ndalo chato ne ji tin koro sani kaka ji ng'eny whatever me decide ni dwa timo kitime passionately tibo yudo ni idhi kode maber kabisa nikech be gima ng'ega ni paro ma dhano nigo yani human mind is very powerful anyalo wacho ni pacho dhano chal nyasaye ikawo yani kikawo tone mar pi
igole Indian Ocean, itere laboratory, it will retain the same characteristics like the ocean water, which means Kanyasai in ocean to one dano, one big drop of water from that ocean, and therefore wachal gi Nyasaye, freedom ma Nyasaye omiwa and freedom of choice, yani thuolo mar yiero, to wacho ni anyalo kata katimo kata kanyal. To there is no onge philosophy ma ng'ato nyalo timo gima paro no konyal timo. Koro ndo nyiso yudo ni gimoro mitimo iwacho ni yes I can, kaka Obama no wacho yes I can. To be kichako timo gigi ok yot tek. Lakini an pod I believe ga ni obstacles are power generators. To mana obstacle kanyo nikech yudo ni thoth rowere adiera ng'ato kotieko skul to onge kata tich, onge gimoro amora e lwete. Ti yudo ni seche moko nyalo bedo kod paro moro maliw mar chako gimoro kwatiyo kod ranyisi kata sigana misemiyowa. To gino mathaw ga rowere mathoth en wachno miluongo kanyo kod dhogere ni capital kata pesa mochako godo. Kanye ma nyalo ga bedo hinga maduong' ahinya kata obstacle maduong' ahinya. Rowere no timang'o mar mondo mi kata bedo ni mano weche mag pesa kata obstacle nitiere kanyo to neni onyalo chaka gima nitiere godo mondo dhi mbele, nikech kinde mang'eny ok nyal advice ng'ato no kaw kata hola e bengi kacha no chako godo gimoro, nikech inyalo chako to koruombore piny ibo chulo hola nade loan ok kaw. Yan an gima believe passionately ni kata siling 500 ng'ato nyalo chako go to nyuolo kata 600 tidhi adhia mos, yani gigi ok dhi piyo nikech pesa dongo mos. Koro kik wabed gi paro moro nikech ka mi 100,000 kawuono chago ohala, definitely ohala no dhi lwar. To kichake gi pesa matin kata na siling 100 kata 1,000 to ibo gero rieko ming'e kaka ohala no bodhi mbele. Omiyo an kayude ywak ga ni aonge pesa ohala, tana paro ni that is not right, nikech pesa ma okalo kudwa pesa mang'eny, ichako mana gima tin kabisa to gino donga mos. Nikech kendo kaka awacho ni kijana ni no ogero tende mang'eny gi dongo bo chako nikech ne wuon gi madho changa to onge gimoro amora e ot. Nyathi ma wacho no dhi kaka sweeper ni dongo be no dwa tiji ywecho. Kori be youth kata komiti kata kido tich kaka nitie moro be mane omitiji dala, otieko form 4 to yudo tij dala ni ng'ato nyiso ng'ano an keke chula msara nikech koro chiegna achiemo dalawa. Koro in gimitim adwa tiyo ni higa achiel to kiyudo tich kaka ng'ama youth kata tije matindo to maji non tindo gi tiye maber until you outgrow your work, then ng'ami tiyo no samoro nyalo medi promotion moro. Koro nyathini kano setiyo higa achiel momiye pesa ne to no decide no dhi e town temo hape in the city. To kochopo e town ka pesa mano save ka onyiewo ice cream to uso ni jomo biro gi gari, to uso ni jomo mtokni, to kotieko kendo waro moko to yudo profit mage gotieno to ninde railway station kaka chokora nikech noonge kata kama nyalo ninde. Wan gi youth dima nyaka giwegi gi town ni megi gi town to gi beta nikech ok giwuok oko mondo gimany. Kata kidhi mene construction, the construction kata ting kidi no nikech physical, the fact ni somo does not mean physical strength onge. Koro nyathini kano timo gino abe mana somo stoche chiemoro jogaseto luonge ni Ray Kroc, in gi pesa di to luongo auditors mage ondiko ndiko auditors 500,000. Out of these 5,000 auditors 200 of them belong executive auditors. Out of these 200 executive auditors, each one of them has got an aeroplane of his own. To magi nyathina mondiko gi dutote. Koro auditors onyise ni bokawa 2 years wa calculate assets magi, liabilities magi mondo ane how much money you have. To nyera people say I'm rich and I don't even know how much money I have. Lakini wacho all the same anyal na rwako one pair of shoes at a time. Koro an gima neno kuom shida ma wan ge Kenya kaka yudhe onego giwuok from give me department. Nikech politicians to misuse gi ketho gi kore nan give me kata kidhi gase akacha. Yudo ka jomoko kite to ndike nying jotelo go ne to kichung kata kia udrisa matin to ni alego ni nono kia siane nono kia game ni nono. Mano paro mok leo. To kaka one home kacha, even agriculture. Personal anati agriculture kaka nwachako group mar Hasa Avocado mwapidho kata kipidho mna bao e puodho bang higni 10 bao no kitongo kata bao achiel
nyalo mi kata 10,000 momena ajiga yudhe wani sasa ma kata if you are married and kikendo mi inyuolo nyathi pidhine bao 50 in case nin un gi puodho kendo kinyuolo nyathi machielo kendo pidhine bao 50 kochope secondary makoro wach fees dwa chakre cha to yudo ka bao gi bose timango osedongo ma kori inyalo yudo ka kingado gi gine nikech ano kanya nyiso ngato ne temo magi ma nikech rieko ma jopogre nitie jomoko mar a better other things than other things koro ngato ka ngato kaka ndalo moko natimo workshop moro Siaya to nitie bwana matiyo gi Ministry of Lands ogochona ni oranyo bire workshop ni puonj ni training ni to nyitime nade nikech awege ot pile to kawuono kongo na wuok e ot to kaduogo godhiambo tayudege ot kendo kawuono duogo godhiambo kayude koro ko biro almost gotieno to keta piny ni ori hola siling 10,000 budwoko ni after 1 week mo holo nyathino pesa koro no duogo discover mang chiemo ne asepuonjo nyithindogo nyathino no wuotha sia kanyo mo wuotha pa notimo research moyudo kaka ji nyalo manre mayudo ma winjo no dhi nyaka Busia ma onyiewo gik moko Busia nyaka yo Uganda kocha koro kelo to uso ore onyisan after 1 week nyathino nodwoko ne siling 10,000 to nyathino dhi mbele gi business ne nyaka sani emomiyo business ma ji nyalo timo to ngeny to gin diverse yani gipogre an gi mama Ganes kaka president njo kawacho ni nyathi modak e ot ka over 25 to min gi giwon gi bochulo ushuru ayie gi mano nikech kin ngama duong over 18 years how do you stay in the house kata kidhi mana e town ng'iyo mtokni kata ng'iyo window shopping dhi tibo neno gik ma ji timo kuro ta then ibo dore mitiyogo and then kendo gima nyalo nyiso jowa kata yudhewa bed kude ma expensive kata kidwa madho soda siling 300 ti madhe Hilton adwa ni mak parono gi kanyo inyise mar mondo mi kwa wuok e yuo moka osani ibo bedo kingiso rowere nango momiyo gibed kuonde ma expenses chemoko bedo kuro nyalo miyo giromo gi joma beni malo to konyo gi kosango matimore mak parono gi kanyo dwa leronwa e yo makare nyakwara Muge Jwang yena mar mondo mi akaw yuo mokwongo e twak marwa mar mbako romo kinyi makawuono waduogo wadhi mbele kik idhi mabor. Tuambie kwa majina unaitwa nani? Anchep 9. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanya biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza. Pale Jobe? So pia mamode wengine ni mapilot huko? 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjez mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Ann Manze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Mondi yudu wenda mar Nyasaye majalimbe kaka skiza tinu mari dis star 860 star 419 hash. Parnia Ramogi TV e od jowende duto. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza
bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu, au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Kwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Nyakwaramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa e twak marwa e chenro mar mbako romo kinyi ma kawuono kama twak kod mwalimu mano Edward Kinda jalony e tiego rowere. Anyisi ni nyalo chwalonwa ote paro penjo moramora kokale yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Kapok ne wadhi e yueyo matin mwalimu, we ikiwacho kanyo ni ng'ato kata kadwa modho pi to seche moko kariyo kasi tok ni nyewa pi kata soda e ndara kacha ni dhi ane kumoro mabet akiana wach ni oidho class matin. Be isedwoko kanyo nikech kidhi afadhali instead of the kama idhi pong iro gi be mayot dhi madho kata soda Hilton kata Intercontinental. Tingen dhano gin social beings. Kuribo chiemboro ng'ato nyaka mosie mogoye mbaka matin mapenje to initimo ang'o for a living. Nyise ni kinyi mondi ofisa abo timo ni kama. Koro gero pachino and very important. Nikech gero parono adwa nyiso yudhe kaka ng'ato nyalo nyiewo od siling milion 10 for free. Onge gimichulo kata siling. Nitie nyathi moro mano dhi training kaka koro nitie training madhi bet go sia. Nitie nyathi moro dhi training mopuonj. Koro nonyise training no ni ibet mana gi yani people ji wuotho kamoro achiel ka giwinjre. Koro kiwinjri gi dhier tiwuotho gi dhier, kiwinjri gi jomeo tiwuotho gi jomomeo. Koro en nodhiga kuonde mawachogo manoromo gi jomomako osiepe gi jomomeo. To kik imako osiep gi jomomeo ni kwaye pesa mano kata simbe ok obi mako. Mako osiep kode mondo nyisi kako be oyudo mwandugo. Koro nyathini kano osedhi kanyo to puonje ni bet na gi jomomeo. Koro nomako osiepe gi jogo. Ai siepni moro achiel chiemoro nyise ni adwa nyiewo ot mar milion 10. Tan adich an jatij sirikal adich. Inyalo manyo na to nyathino nyalo manyo karamany. Koro nyathino kano dhi menyo ok idhi manyo ot kuonde mimanye udi. Idhi e court rooms kata idhi auctioneers yani jomidwa uso giki. Koro nyathino idon nitie bwana mano nyiewoga ute 2 20 million 10 million each. To nosechulo 16 million to betije no lal makoro ne utego bedo auctioned. Koro kano yudo details mag information mag ng'ani to dhi ir ng'ani to nyise ni awinjo ni ute ni 2 dwa uso to kami milion 10 inyalo yie miya ud 2 to ng'ano yie ndo ng'adi yie nikech ka awe mo uso siling milion 4 ke inyalo kel milion 10 no ayo dhiro siepne momeo ni to nyise ni aseyudo ni ot exactly kama ni dwaro cha. And then bwana no milion 10. Kori be nyaka ibed nyathi ma ji nyalo amini nikech nyithindwa gi ng'eny gi. Rieko be nyaka ibed ng'ama riek. Kata na siling 500 kimiye to selal go nono. To koro kine ma nyathi ma is so good, so committed, so faithful ma ng'ato nyalo entrust gi 10 million. Koro kosemiye 10 million to odhir wuon uta riyo ka. Omiyo milion 10 gidhi ka auctioneers.
gichulo milion 4 dongano dongo milion 6 to ngano miyo udadi koro ka achiel omiyo ng'ama no ore cha to donga di donga chieng' to oyudo od 10 million for free to kiyude to kidagie kata okigine kata okirente iuse koro to the real buyer yani koro ng'ama dwa nyiewo ot gi 10 million cha dong koro 10 million fuki kendo idok e courtroom kendo idok e auctioneer and then koro kamane ohandi to koro mbele go handi no ma obo chop kamoro ma yute maber. Koro gima nyalo emphasize na ni onego clean pachwa kaka yudhe mondo watim gik manyalo konyowa mondo wager mwandu. To kine loso pesa bi wanyisi ni onge ng'ama ok los pesa, ji loso pesa te. Koro gima wafailga emiluongo ni wealth creation, yani loso mwandu kuom pesa mwaloso. Nikech ng'enywa ok wa budget kata gimoro. To kok budget pesa ni ichal ng'ama puro puodho to pidho ganda goduma then weeds yugi bo gine nyaki gol yugi go. Koro nitie gimiluongo ni wealth creation. Ma wealth creation ka en ni pesa nigi chike ne. To wan gi chike bich mag pesa. Chik mokwongo ni for every 10 coins I earn, I spend 9. Yani kiyudo siling 10, tigi siling 9, kan siling adi achiel. Inyalo kete mshwari, inyalo kete KCB M-Pesa, ay bang'e kosebet maber mabup maberbere to kete sako. Nikech pesa be kikete bank, pesa ko kanie bank. Kikete bank tibuga gole sate koro bet maonge. Koro kikete sako ka to nyaki gol notice ma dweche 3 kata dweche 2 na adwa wuok. To kane shida manyalo bet go kawuono kaka mwalimu ma andik ni sako mara ni dwe mara 12 adwa na wuok. To be kin gi shida tikawo loan e sako kanyo. Ndalo moko naketo pesa kamoro Standard Investment Bank. Ma imagine mana na save ga 1/10. Aketo mochopo 1 million. And then within a year, I was shocked. Kagino nyolo 200,000. Koro kene idu 200,000 no. And then you don't eat the children of your savings. Okene kudu 200,000 kori chame. Ichal ngama dero nyol tichamo nyathi dhiang. Koro pidh mama mar 1 million, pidh nyathi ma 200,000. Up the other year, obodhi nyuolo nyathi machielo ma 40,000 to macha be dhi nyuolo nyakware mar 8,000. Koro kiriwo magi duto iloso mwandu. Tiyo gi siling 10. Gitiyo gi siling 9 chal nikech pesa koromga. Me I would rather have the headache mar tiyo gi siling 9 than the same headache mar siling 10 nikech ng'enje wacho ni okanyal save nikech onge go. Nitie kaka mama makata chielo ga tong' 10 ni family pile. Chiema mama ni bo chielo tong' 9 nobody will notice. Onge ng'ama bo notice ni kaone ko chiele maber nyanya gutungu jibu chiema roma. Lakini okano tong' adi. After 10 days, 10 eggs. After 100 days, 100 eggs. Kama ngato lime after 100 days, to the war ni the land. Mama chonganya gitong, lakini she has only been saving 1 egg. And then we don't save, or save for the sake of saving. Nyakwa make our saved money to multiply, even like the flocks in the field. Kuru multiplication, maro the saved money, and a mawachon kuri kete sako at the end of every kata corona kete Standard Investment Bank. Kuru after 1 year totimango. And then I would also wish to caution the youth. Nikechi wacho ni kuma chika bich mag pesa gi. The chik mara bich wacho ni money flees the person who would force it to impossible earnings. Mano tiende nalo. Yani pesa ringi kidwa chune mondo nyuol nyathi maduong'. Emomiyo gichacho na 200,000 jomoko nyalo wacho ni kara pesa inyalo ket pesa kunde pesa nyaka nyonya nyathi matin. Pesa kwenye nyathi maduong'. Okine kiketo kata pesa ne betting. Be 100% sure pesa no lalo kibe yude. Anyaka anja game to nyaka na bed game na winjo nitije puonja chiel kende sa gombo mano owin 1 million achiel betting. Manyingo wuok kamoro ng'amisa ng'ano yudo 1 million to joma bet pile yudhe waketha a lot of money. Koro kata yudhe kata manja boda gi. Pesa to giloso lakini they don't create wealth nikech that same money miloso is wasted through ngato wuondi ni kiketo pesa kama to dhi nyuol. Ndalo moko ne ntimo miluongo ni DCCI mane ji oketo pesa jomoko kawo nyaka loan e bank ni tero kuro pesa gi no lal ma jomoko be no odere jomoko no tho jomoko no gine. Koro sani be ntimo matimre Eldoret ma ngato no wuondo ji ni kiketo pesa to nyuol kama. Koro kiket pesa ni kamora mora mi par ni pesa no dhi nyuol piyo. Nikech mano chalna kata mama man gi ich ma nyathi. You don't expect
niketo 100,000 to mama no nyuol 1 million mano yedhi barre to dhi tho koro pesa ni dhi lal koro bed joma terre mos watiyo gi gimos kik wadhi gi ng'wech ahinya koro okine sani isenyisowa yore mopogore opogore ma ji nyalo loso godo mwandu kata kamano sani wang'e ni piny lokore to nitiere yore mag mbui ma ji nyalo tiyogo nikech iwachoga ni kata kopogore kod yudo tich aching' kin mana kata gi simbi mar ong'we yamo in kata gi laptop ni maro tinyalo manyo tich e mbui digital jobs mago bende nyalo konyo rowere gi sani mar mondo mi omany kaka ginyalo loso mwandu makare mago nitie as long as you set crystal clear goals yani bedo ni gima dwa timo tigene gima dwa timono titime gi sironye yani time gi siso mago are paying tije go nitie so long as you commit yourself you commit your time and you do it diligently yani time to mago duto nitie koro emomiya wacho ga no kanyal lose achiel milose pesa people yani jini gi talanta yore mopogre opogre kamari eni IT kaka lese koro my son ne tiyo ga kamora ne chulega kia 150,000 to luo kaka an wacho na I mind my own business dogo boto mna business mar gine ilong Sinosoft boto mna business mar gine mag website and these things yani tiyo online koro tije gi duto to nitie as long as onge ma promise ni dhi mi pesa mapiyo mano to ai rowere gi tim mar dwaro gino mabiro mapiyo nikech mane gima rowere dwaro gi sani seche moko obedo piny to neno nyawadgi mano somo godo to neno ni kuma nyawadgi no chope seche moko pesa ma en go lo mare koro embe odwa gimo nyalo timo mapiyo to mane ma seche moko kela jema mano nyomowa kaka koro an gi higni duto pod atiyo ineno koro ok ni inyalo yudo ka gima mi pesa mapiyo itimatima gimoro mi bed gi experience timo gino mitimo mos to pesa bo bira mos iwinjo unless ni idhi kate kwalo pesa tingen mano koro idhi kamarach lakini kidwa pesa gi luchi mar adier it's not even a question of working hard lakini a question of working right yani timo gima onegi tim titime gi sironyo maber tiboydo ni idhi adha maber gi gigo koro iwacho ga ni midhano opportunity mariero between rieko gi pesa obo yierano obo ignore the wisdom odhi pesa and waste the money not even he will ignore the wisdom and waste the money nikech iwacho ga ni with knowledge and wisdom money can be acquired by those who don't have it yani gi rieko pesa inyalo yud ng'ama onge go but without knowledge and wisdom money can be lost by those who have it koro onego wang'e a lot about this wisdom awacho ni mondo wabed wise wang'e yore mwanyalo loso go pesa nikech iwacho ni unto him who keepeth and spendeth not part of all his earnings does money come easily unto him yani ng'ama tigi pesa na makano moko pesa biro ne mayot to unto him who spendeth yani unto him who spendeth and keepeth not part of all his earnings that's money avoid iwacho money avoids empty pockets koro nyaka beni ufuki ni gi pesa ka pesa moko dhi biro to fuki nyalo bet gi pesa ki save a minimum of 1/10 of all your earnings kata ubed matin kata inja boda kata in mama mboga mowacho gi kido siling 1,000 ang'o midhi e bagutie no ti madhi duto teto kendo kiny kata joma tatu gi why don't you save 100 to 100 mi save no is the basis of your future wealth korana I would really emphasize to the youth ni gima ng'ato nyalo timo to ok nyal tamre kata puro mi pidho rabolo mi tong' mi tere chiro mi us kata pidho gwen mi gine mi tere mi us yani teach to nyal tamre every human being has something to do adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no kinyi makawuono kapok watieko twak mar kinyi makawuono moko kuom gi ibo bedo ka i-comment kata iwacho gimoro kotudore kodgi Steve Ray Otieno wacho no yaore twak ber ang'o madachaki gi 1,200 penjo ni en mar wendo erokamano ahinya Steve Ray Otieno. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni Joyce Oduor nyithi luo ne ong'ere kod tije mag fundi mong'ith. System ok osebedo ka favor right from independence. Odhi mbele kwacho ni koro nyithindo masani madwa sieko kod rito white collar jobs. Please penjuru your seniors. Jaluo ne en ng'ama kata otimo laws
to nyaka iyud ni en fundi mar something. Gini ne konyowa makata system odagi absorbwa e civil service to wandikore kendwa. Odhi mbele kowacho Mani Immaculate Nyasudan wacho no yaure wan kaka rowere onego wane kaka wanyalo loso group nyaka group maka nyawadwa moro dwa malo kibiashara to wachoko pesa to wamiye ochakgo ohala. Mago mana moko kuoma penjo kata ote majoneno magwa chwalo no Okinyi makawuono. Chak gi mano mar Steve Ray Otieno. O penjo ka en 1,200 ina chako 1,200 okanyali nyise exactly chak business mane nikech akia talent mare. Ko emo wacho ni gigi ng'eny onyalo chako business mora ma ofil no dwaro gi siling 1,000 but nyalre. Kata kodom na waro gimo matin to dhi ouso yude siling 100 kendo chako war kendo chope 2,000 lakini nyalre. Mara ariyo the school does not mean ni watimo white collar job. Nikech dendwa pod wateka yani pod gina kati dhi school kata okidhi an dhi school anani yawi so that nyaka tawacho kisungu gi muzungu moro kata gine te lakini teach to itimo moro kaka an personal an japuonj natimo counseling psychology lakini sani am I in my own business atimo handa wuon to be I believe ni ayudo much more than kaden bet ni ngato podo ondike tich. Nyathimo wacho about forming youth groups magi yudhe mwadore yani yudhe ma serious to mane momiyo sani anase lecture yudhe igini 32 atimo gi school high school atimo universities atimo colleges lakini koro sani kaka jo jinsi nchogo pokoni and that thing is coming from the duogo nikech serikal does not train the youth. You don't need presidents kata ministers kata pioneers kata na jopuonj gidhi seminars gidhi workshop gidhi induction gidhi benchmarking magidhi nyaka kata Dubai to yudhe wakotieko form 4 otieko college otieko university nobody trains them onge ngama nyiso gi gimora and that is why the youth are going astray. In America the youth were being trained and there was a president in America man nyiso gi no sombuge nikech nyayudo ni ngato jakuo kwelo to buge momiyo ngacho wedo rieko moloso go mano to weyo emomiyo encourage our youth ben gi bed jomo ohero somo buge emomiyo nitie buge ariyo mandiko moro iluongo ni Youth Inspiration to Success to moro iluongo ni Wealth Creation. Koro buge ariyo gi ngata mo osomo gi nikech actually I'm having an training my youth adwa time Kenya mangima all the 290 constituencies lakini the first one nadwa na team Siaya on Wednesday mana kaundo nge Monday koro Wednesday ni chakete Sadek e hotel moro miluongo ni ilongo ni Serene Gardens Hotel and between Ng'ia gi Siaya koro to abo kao pes buge gi 1,000 buge ariyo gi mane ticket madonjo kibiro gi 1,000 tim yudo buge ariyo gi tidonjo ta train to youth duto te training is important. I'm calling upon the president of Kenya. I'm calling upon governors mago especially mago Luo land, MPs, women reps, church leaders ongi oriure kodo manya wangi kako nyalo train the youth to train the youth to oboloko mindset margi to the moment the mindset lock then wobo idoni yude dia maber sani me I don't blame the youth at all kata shida magin gogi I don't blame them kechonge ngama puonjo gi nobody talks to them yani wobolo gi as if ni ngatmo ko puonj kakoro minister the training permanent say the training tangom your youth are not being trained koro part of the money pesa mangeny migini koro I would encourage our governments and our leaders mondo pog some of that money instead of katani mi youth uwezo fund and without training onego gi branch moro ma train the youth mondo gibed gingeni yani ginge kaka gi move. Yes. Aneno ka thuolo marwa udong mana matin kende twatiko twak mar Okinyi makawuono mwalimu nitiere rowere moko mache moko yudoga kata thuolo mar mondo mi odhi otiegre kata odhi otie pinje maoko ere kaka gin ginyalo enjwa ni ka gitie pinje maoko go to kata kuma giae bende gineno kaka giketo mwandu mondo kiko beda ni seche moko kata kotiyo oko kucha to kodwoko ni to onge gima intiere god attitude ma wango is not good manoto acha cha dier makata joma tiyo oko go nitie joma oro pesa to pesa mi oro ni
jomioro ni pesa gi ketho, not even youth, and even parents ketho, momiyo our mindset has to change completely. Nikech, okay, there was a time naheroga wende mag okach gi Jaber Nyalego ang'ono koro nachako ga nyiewo matatu moko mora keto Jaber Nyalego kemo nadwa nyiewo gi mang'eny to idhe mana miyo tijno gi madho gi gine mana give out jono kanyal timo miyo pesa to nitie ji nigi pesa manyalo invest, lakini mindset mar yudhe e marache momino ka koro ji neno kata ni there's no need to invest. Koro problem ma wan go e Kenya ka en wan wawegi makwanyalo, and that is why achako this organization iluongo ni youth trainers. Koro World Link youth trainers what time mondo I change mindset. To the moment the mindset is changed, then everything else will be okay. Wach ni mogik mwalimu ka watieko. Okanto koro agon mana studio Ramogi erokamano kuom luonga mondo achambwa weche yudhegi to mana kaka sewacho nan gi training cha aj mana jonyuol mondo orna yudhegi duto tetete sia mondo train to nikech samoro ng'ato nyalo dwa contacta kora nyalo chiwo my contact phone number en 0727 05 45 75 anwoyo 0727 05 45 75 to koro banyalo wacho ni ki ibire training tibo yudo buge gi ariyo no tibiro ka 1000 lakini ji duto kinya chopo Siaya. Koro ko kinyal chopo Siaya to pod inyalo oro na siling 1200 tauro ni buga ariyo gi through parcel. Koro aduoko erokamano kabisa ne jowinjo wa duto to gi studio. Erokamano ahinya Dr. Edward Okinda kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi bi watwa kod rowere e wi yore mopogore opogore mag loso mwandu. Nyakwara Mugia Jwang, ageno ni winjo puonj kanyo makare kowuok kuom malimo jiwo kanyo rowere mar mondo mi ochaka inyalo bedo kod gimoro matin tichako godo to kinde michako kamano parni nitiere matin mabende ber kikungo nikech ikungo mana mos to ema bang' mano to biro bedo konyuolo ni gimoro. Gikanye mochopo godo e giko mar twak maro e chenro mar mbako romo kinyi makawuono elo jogo duto mabendo neno ni chenro ni obiro ni yo makare agonwe erokamano ahinya mano moriwo director marwa mar odiochieng' makawuono jogo picha jomak duol jogo mantiere TX kaachiel kod graphics wagonwe erokamano ahinya. Ibed kod odiochieng' maber oriti masani nyinga Joyce Odur.